gavana e kaunti ma Nairobi Johnson Sakaja ne waneno kochopo kacha. Ka bende giwacho ni jogo duto ma bende ponono ne ochiwnegi siem ni giwe gedo ma kamano to dhi nyime bende ibiro kawnegi okang' mager. Ka wadhi mbele en ni bad obila mar Okwach Kich DCI ondhiyo achije ang'wen ma itudo kod nek mar Kigana Githua, rawera ma yande omonji gi jonjore e apaya mar Ridgeways kaunti ma Kiambu. Kokalo e mbui margi mar Twitter, obila wacho ni ne gindhiyo achijno mokwongo e alwora mar River Road, ka mamoko adek ne giyudo e alwora mar Githurai kama ong'we yamo mane jonjorego oyombo godo bende ne oyudi. Gikwayo piny mondo ogo kata gikwayo jopiny mar mondo mi ogo lipot ne obila e yango jonjore e seche ma obila dhi nyime gi timo apedha mar tieko timbe njore e kuonde mag dak. Achije ang'wen go ochwal e nyim doho ma Makadara odiochieng' ma kawuono ka doho ogolo chik mondo lornegi kuom ndalo 14 e tesend obila ma Ruaraka mar chiwo thuolo ne timo apedha ne jonjore mamoko ma jokanyo e kwethno. Kigan Githua ma jahigni 24 yande otieko tiegruok mare e kar tiegruok mar Strathmore kama bende ne osomo weche mag tudruok kane pok oromo gi tho mare.